Mahiu kochomo Narok ong'ikore kaluwore gi koth mapek manochwe otieno ma piny norugodo kawuono. En koth moketho apayano kendo kelo midhiero ne joriembo mane rik nitiere safar kendo kelo dhungruok maduong' mag nyamburko. Jowuoth lero achiedh nade ma gisekale otieno thole kaluwore kod koth ma bende okelo achiedh nade e alworano. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Mae kaka gik moko chalo e apaya maduong' ma Mai Mahiu kochomo Narok. Nyamburko manokwamo ei chuodho mokel kod koth mapek mosebedo ka chwe e alworano ong'oko chenro mag wuoth. Ni maji ilipita ikakuwa mingi ikafunga hii barabara. Sasa magari haingeweza kupita kwa sababu tunaona kuna hii nini imetoka pande hii kwa mlima juu ikakuja ikafloat kwa barabara. Kama hii gari yangu iko hapa, imelala hapa, nilikuwa naendea mahindi kwa shambani, niko na watu wangu hapa, mvua imenyesha. Serikali tunaomba wakuja tuweze kutusaidia hii barabara ndio tukaweza kwenda kwa makazi. Nimekaa hapa tangu 4 a.m. in the morning. Ah, nilikuwa naenda kazini, nimechelewa kazini na I need to offer service to wananchi. Sasa the weather has really made it difficult for us to offer services that we need to offer wananchi. Ochuno weg nyamburko kod jopiny mondo nywak ne temo golo nyamburko mokwamo ei chuodho. Moko kuomgi chuno mondo giti kod mwandu mopogore e temo thulo nyamburko go oko. Dhungruok maduong' mar nyamburko nenore e apayani madichga kinde duto. Ute ji pi oywero ka pi opong'o puothe ji kendo ketho cham. Jopur koro ywago lal maduong' ma koth okelonegi kapod nenore ni koth ok rum machiegni kaluwore kod lipot mar jolony e koro chal mar kor lwasi. 400,000 ilikuwa ya nyanya ndio nimeipanda eka moja. Sasa hiyo hiyo ekari moja imeenda nyanya, shamba yote imeenda imekuwa mto. Sasa hakuna pahali ya kulima, hakuna wengine wamepigwa na maji, nyumba imeenda na maji, hakuna kitu nimebakia, imeenda hivyo, na mashini imeenda ya maji ya ku, ilikuwa ya kunyunyizia maji 300,000 imeenda. Naomba msaidie kama serikali, kama kuna usaidizi inaweza pata, naomba tusaidiwe. Aore ma Ewaso Nyiro, Siabei kod Narok opong' mobarore. Pi oula koro muomo kendo kelo kethruok maduong' e alwora mar aochego. Mashamba hapa mengi yamesombwa na maji, watu pia wamebaki bila makao, na tunaomba watu wetu watoke kabisa pale ambayo ni pabaya kwa maji. Hii mto imekuwa for the last 3 years tumekuwa na shida ya hii mto. En gimorocho ngima oganda maromo 800 e gwenge ma Kikuyan, Nairegi, Enkare kod Mosiro mochuno jodak go mondo odar e miechgi. Sani koro jodak go jot e kar jot mar joma oula odaro mantiere e skund primar ma Olosidan. Gi sani gigeno kuom kony mar sirikal ne chiemo kod mwandu mamoko mag konyruok. Simfros Okinda, Ramogi TV.